Kaunti ma Siaya. Wawinj anena gima Millicent Adhiambo wacho e wach mar Baragulu ni. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma odhi opiyo kendo e kaunti ma Siaya, e gweng' ma ong'ere ni Bar Agulu mayudore Alego Usonga. Nyakwar Ramogi ka iselimo kata isewinjo gweng' kata kama iluongo ni Bar Agulu, ang'o miparo ni dine mi chak gweng' ni Bar Agulu? Kapok wago mbaka kod jaduong' ma bomiyowa kuku mar wach e wi ler kotenore kod nonro mar Bar Agulu, we uwinj anena ni mokwongo jodak maluorani to pachgi chalo nade e wi gino ma demi chak gweng'ni ni Bar Agulu? Ne nitie bao moro mane omuk kamoro dire kae. Koro bawoni kane osemuk to olokre kama ji tuome pi. Koro jogweng' nochak kanyo ni bar agulu. Ne iwachonwa ni nitie yath moro malo koni miluongo ni bongu. To bonguno chieng' moro achiel kane gichiew to giyudo ka oonge. To kama ne yadhno nitie nodong' ka iye oluorre ka agulu. Nochak baro agulu nang'o nikech ka nibaroga agulu, nitie agulu moko ma nibaroga ka kogol usenge imbo loka. Nitiere ga yath moro malo kacha e bar kamoro to yadhno nomukre bolal bowe kanyo ka en bur bochak ni eh bur moro odong' kacha bur cha odong' koro en agulu moro bochake ni bar kacha koro oduong' ni bar agulu. Awinjo ni agulu moro ne nitie ga side moro ka ma round ma pi ne nitiere. Eh, koro mano ema ne pi ne ok rum. Eh. Kawinjo story mar kwerewa machon, ne nitie yien moro malo ka, mane yath maduong' kabisa. To ne jagoro laro lowo kod joka kan ma Kanyango. Koro tiend yien ni mane jagoro gi dhiga betie, ka gisebetie to gichokre kanyo to gidhi lweny gi joka kan. Koro chieng' moro achiel kane jogi biro mondo ochokre mondo odhi lweny, to oyudo ka yadhni olal gotieno. Ne joka kan go oloso mpango bochwo yadhni gastere, yadhni oringo bolal. Bodhi ka aora, yudre ka aora, aora ni koni. Koro yadhno nolal e aora ma ng'ama onene kuma yadhno nodhiye onge. Koro giyudo ka yadhno onge gokinyi. Bang'e kama ne yadhni oweyo, nowe gima chal agul moluorre kama. Mana kamano nyakwar Ramogi, bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko e wi nonro mar nying gweng'ni ma Bar Agulu, Adiri kod kuku mar wach ni kanye kotenore kod gima dine mi chak gweng' ni Bar Agulu. Yath ne ni kae maduong' mar ng'owo, to ng'owono neno mukre otieno. Kane omukre otieno, ng'owono neno ng'ielre, boneno nego ji, boturo udi to turo mier. Bung'owoni nodonjo Gem, owuok Gem bodonjo Seme, ng'owoni kong'ielre ang'iela, oduor. Ng'owoni nodhi kanochopo Seme, ng'owoni noling're i nam. Kanoling're i nam, ng'owoni nokwang' i nam, bochwo owuok mana loka cha. Kanowuok loka cha, Tie mane ng'owoni oringo bodhi Nyakach. Ma Nyakach kama nodhiye iluongo ni Agoro nitie nyaka sani. Kane jodongwa ochiew gokinyi, Msonga makwara ochiewo dikiny to nwang' ka ng'owono onge to wacho ni "Ii, to yadhwa mang'ongo man gamna kani yath odhi kure gima nende mutni oduor cha nende en na yadhni to kane idhi tinwang'o ka en opukre bodhi to pi to chwer kanyo mang'eny pi marateng' ti kite odong' mogerre mana ka ot ema ne kwaro owacho ni a maeri agulu man kani yadhni yando neno renjre ga mani agulu mae kama iluongo ni bar agul ma mae En kulo ma marwa ma Nyasaye emomiyowa waluonge bar agul. To yadhwani Wadwa luwe, wang'e ni to odhi kure. Kane jodongo oluwo yath, nonwa ka yath ong'iele bokalo nam. Yath oidho loka Nyakach. Kane jodongo gi odhi, to koro gipenjo jodongo ma Nyakach ni to gima otimre ni unene nwanene. To jodong Nyakach nowacho ni jodongwago ni ah, yadhni en ok wanene ga ka. Ka en gana pap ma dhowa ema kwagae. Koro yadhni kosechopo botwi hama ma Nyasaye emokelo, yath omako nu lowo ma kata jalego ma jagoro madwa biro to koro bi abiya yath osemako nigi piny. Jodongwa nochopo kama noa kae bodhi nyaka Nyakach ma jodongo mang'eny nodhi Nyakach bodak Nyakach ma jowago ni Nyakach kata nyaka sani. Achiel kuomgi iluongo ni Apindi Kodondo. Mano en modalego ka ma en jamur ng'iya. En ema nodhi loka koro joma ne akoni duto ne donjo kuome. Koro en emonyiso kaka gedo bu jalego nodhi omako lowo Nyakach niwach yadhno. Ma emomiyo gweng'ni noluong ni Baragulu. Ka jaduong' Musonga nowacho ni aa, kama owuokie ne uru kochal mana gul. Omiyo ka koro gweng'ni ma e Baragul. To gweng' ma Baragulu humbe landore kod weche kata timbe mage. Baragulu ka oting'o academicians, mano joma nosomo chon. Baragulu kaeri ne nitie kamoro ka ne ji odakie miluongo ni Laini kendo nene ji odak kaka jok modak e camp kendo ne wawinjo ni ne nitie msungu moro nodak kanyo ero mane nyiedho kata faras ne en kata gi farase kanyo. Baraguchwa ka ne onyuole yawuoyi moko mokelo wach mar Kristo mar Anglican Church. To bende nitie dongruoge ma Bar Agulu osenyuolo ne jodak malworani. Chon kae nene waonge kod chiro mwantie ni. Lakini bang' uhuru kar higa mar 64 ka ema nochakie siro ni. Aeto ochako nyuolo kata kanisa. Wan kod parish miluongo ni Baragulu Parish. Kae ne nitie bas achiel ma iluongo ni Lolwe mane iriembo kod Oluoko. Koro kane okelo ji kata joma dhi papo riang' Nyang'oma ka piny oyisonigi to kamoro ne ginyalo we gikgi ka to gidhiyo samoro gibuaro ka ka gidhi kawo mtoka ka gidhigo kuonde ma gidhiye. Neno kochakre kaneno gi wang'a en skul Baragulu manochakre higa mar 2000. Then nitie projects moko ma bende okel nyaka Usingo kacha makonyo nyaka mine ginen mar farming kata nitie gik moko manokel kanyo o promote ji kabisa koro ineno ka gweng' expand. Chon kana biro kana yudo ka stima onge, osiptal nitie kacha Ashburn. Kata obedo ni Baragulu osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ne jodak makae, rem mage kata kwayo mage ma jogweng'ni ni godo ma gineno ni komed kel e alworani to gweng' ma Baragulu biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wadwa siro modan kod ka kaunti nyalo kelonwa taya. Wa feel ga insecure nikech samoro watemo timo projects go tiyudo ka jokuoye nitie moko mabiro mang'eny joma wuok oko libamba ka gibiro ka mondo gikethnwa gweng'ni. Koro wadwa ni kaber to kelnwa kata police station machiegni. Wan gi mabor matin to en Karemo. Koro romo kelnwa kaeri go security mondo oritnwa gik ma wayudo matin. Gwen ikwalo kabisa ma wamama kata moti ok nyal bet gi gweno. Kata duke ituro koro momono dongruok dhi mbele. Waonge gi dispensary mar sirikal. Dispensary ma wan go ni mana malo Dondi kucha to Baraguchwa koni to waonge gi dispensary mar sirikal. Kata kiwuotho sani rem ma wan go en rach richo mar nderni. Nderni moluorowa Baragulu ka ok beyo. Yath bende wadhi osuptandego yien bende onge kaka tinde kia SHA osebetie no. Nyakwara Mogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.